Jod bura mag pinje mag Afrika onyiso ni ok gimor gi pinje mosedongore magikoni osebedo ka badhore ne chopo singo mane giketo e kedo kod lokruok machal mar kor lwasi. Kane gilose romo madhi nyime mar lokruok e chal kor lwasi, mabende jatend piny Kenya William Ruto biro chiwe twak. Jod burago chano mar loso chike mabiro tayo twak e kind pinje madongore kod mosedongore mitudo kod nyalo lokruok mar kor lwasi ewi okenge maketo e tim winjruok kod singo makedo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi mamedo kelo midhiero e pinje Afrika. Jakom mar riwruok mar jod bura mar pinje mag Afrika Fortune Chamumbira okoni pinje mag Afrika nyaka makre kanyakla eka pinje mosedongore biro winjo dwachgi e kedo kod lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi. E kinde no gavana ma Vihiga Wilbur Otichilo owacho ni kinde ochopo ma nyaka pinje mag Afrika bed kod yore makedo gi midhiero magikale ma ok giketo geno duto gi singo ma igolo gi pinje ma omew mathothgi ok chopi. About the effects of climate change. So we can't afford just to talk and no results. And Africa is known at major conferences across the world for not being united. I hope this will bring unity and practicality. Uko na wakilishi wote wa mataifa yote ya Kiafrika. Kwa hivyo sasa tutakuwa tumepiga hatua kubwa, na hii hatua itatusaidia kufikia yale malengo tunataka kutunganisha kama Waafrika. Kama continent, ni kitu gani tunaweza fanya kabla hatujaanza kuuliza wale wengine ambao nchi zimeendelea? Kwa vile tumeona kwamba kwa miaka 20 wameendelea kusema watatupatia pesa, watatufadhili na hawatufadhili. So the problem that we have had has been, yes, you can go and look at the fact that there was no synchrony between the ideas that were being given internationally and the local implementation approaches. Where climate change can be addressed is particularly here where we are. Because now we pick these ones as items of legislation, take to our individual countries in Africa, make laws that protect Africa as a house. Governor